Machiegni kendo josiasa, jandiko marauma, jonyisi nema kaachiel kod jotend kembe machapo buge otimo rapar mar jandiko mang'ula Ngugi Wa Thiong'o odiochieng' ma kawuono e nyasi mane obagi e mbalariany ma Nairobi. Rapar mar Ngugi timo bang' tho mare mane ojuke chieng' tarik 28 mar dwe mar abich higani e piny mar Amerka. Odiochieng' ma kawuono Ngugi opaki kendo puo kuom bedo jachir ndiko mage kata bed ni ne andikage moko noyude kama diny mochweyo tweyo dang'ech. Sharon Ng'ao ni kod mathoth. En nyasi mane obagi bang' ndalo 23 tok tho mar jandiko mang'ula Ngugi Wa Thiong'o. Nyasi mane oyayo jotend kembe machapo buge, jondiko kaachiel gi jopuonjre mag skunde sekondar mar timo rapar ne mosenindo Ngugi Wa Thiong'o kuom tije mane otimo. Why celebrating? Because Ngugi has bequeathed us a rich legacy. A legacy not just here in Kenya, not just in Africa, but globally. We are converging not just as his publishers, but actually as scholars that he worked with, students that he taught here in Kenya and other parts of the world, ordinary Kenyans, because again, Ngugi is very well known for the Kameredo community theatre, basically taking theatre to the people. Ngugi oparo kuom keto piny Kenya e opara manyime kaluwore gi buge manondiko. Today, when you travel and you step into a new country and you ask the residents there, when they hear about Kenya, what comes into mind? They are likely to mention two things. One, the athletes who have always put Kenya on the world map. And two, Ngugi Wa Thiong'o. Kopogore gi mano, bende omed puoye kinde duto kuom tiyo gi dho mama e cholo paro e bugege, dhok mane bang'e olok gi dhok mopogore opogore. Ngugi took African literature to the next level by writing in Gikuyu, by respecting an indigenous language. Basically saying, if Pushkin wrote in Russian, if major works are written in German, major works are written in Italian, why not also write in Gikuyu and let the world benefit, through translation? E kinde mitimo rapar mar Ngugi, Jokenya bende okwa mondo oher somo kaka pinje mamoko kaka Japan gi Singapore, mosekonyo ting'o malo uchumi maggi kaluwore kod hero buge. We can reach, the level of Japan, we can reach the level of Singapore in terms of driving the knowledge economy. Sharon Ng'ao, Ramogi TV.